Tarika paga birio nyakurum gajuang di marapaga chiel gana prario gabich kata ganario prario kod abich machigna hinya chendo enoimore waiko ni wech manyien ka campaigns madochwa kore pachwa kotenre kod yiero madundo kabene duon buche horamo ne gin manyaka jogege kawo okombe kata yie yombi he yiero makamago nyakurum gajuang kawuono rokno kadon bura mar ODM no bago romo maduong Kariobangi North kamana igmerogo debe ne jachung margi wami ler mar wach ne kina bende koro wamioni mago mag somo kama pinja bende diembe nyakurum gajuang duche chendo maro imore gi mamoko oroko pachi kodo mbaka laina ria deka uchiel nono wanti live Facebook Ramogi TV KE mbui mar SK Chiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube magi thondwech kanitie samane wadware ni mondo ODM onenre ka gima en chama mantie en sani kanitie samane wadware ni mondo wamiya gwamwanya lego bedo nere kanyocha en dano en sani Jakom don bura mar ODM Gladys Wanga osingo ne gibiro wuotho e twech achiel kaka joka ng'ato. Yudo ni koro age beto inyo wae nikech yudo jok moko gin 29 jok moko ga 30. Go line nikech wach mar ningo wang. Ka ningo wanga kiny sana aningo marach. Chenro mar kawo bila ochakore ayanga ka kuonde moko rawere oywak ni owegi oko. Gedo marapaya mahuyanga maowuok Rironi kawachomo Naivasha nyaka Mau Summit koro dhi chakore giko mar dwe mar 11 higani. Wantiere gi jaloko Wilson Ochuka machiegni nyakurum gajuang nyinga Lydia Hokeo. Chenro mar kawo bila no bagi counties opogore makaluwo kamara were no wuokie oko mar temo hapgi chenro no mano dhi nyime e tung Kenya mangima. Aka reporter marwa e county ma Homa Bay Ali Abich lero no rawere mano rem yudo thuole migawo mar obila no nyiso ich wang' margi ewi kaka no golgi kinde kipo makamano. Chendo mar kawo krutu mago bila ne odhi nyime gwenge mopogore counties makaluwo chendo mabende ne geto rowere 10,000 piny Kenya mangima madhi donje ban migawo mar obila e pachoka e county ma Homa Bay chendo makamano ne obagi e log tich mag sub counties mopogore ka e sub county ma Homa Bay chendo mar kawo krutu mago bila ne obagi e tesendo bila ma Homa Bay kama rowere ne wuok e oko mar temo wapgi. Apisa mane wuok e log tich mar obila Daniel Ashikobe manotelo e chendo no okoni ne otaye kalure kod chike. Shughuli ya leo imekuwa nzuri. Tumepata hawa vijana wameweza cooperate. They have reported on time and we have continued to conduct our exercise without any problem. We are intending to recruit a reasonable number. According to our slot is around 16. We have several areas that we are assessing, starting from age, and then there is academic qualifications. There is academic qualification, physical and medical assessment. Maupore kono notese mag rowere nitie mathoth mabende ne rangogi e kinde no kama ne ogolo oko rowere mathoth e line to ne wach mar ningo wang' bang' ka thoth gi ne orem ningo wang'gi kaka ne idwaro. Moko kuom rowere mane ogol wacho ni ber ka sirikal golo oko wach mar ningo wang' magi wacho ni tamo rowere mathoth yudo tich e bad migawo mar obila e pachoka. Yandi gi migoli ne line bende nyalo mako dhogi non. Koro sirikal winjo be ni ong'iyane na wach no mar kaujino. Go line nikech wach mar ningo wang'. Ka ningo wanga kiny sana aningo marach. Koro ng'eni mano owinjo be ni sirikal ong'iyane na wach no jothurwa. Nikech ningo wang' ne gibaga matin koro nochuno nyak gigola. Koro next time God willing abro chaka temo kendo. KDF nasetemo last benoko ingiana. Mano gole KDF tielo gi ningo wang'.
Stamili Odhiambo, achiel kuom rowere manoremo yudo thuolo, wacho ni osetemo wapi okenge adek to pok oyudo thuolo mar donjo e bad migawo mar obila e pacho ka. Nwadonjo to nokwayudo chance nokokawa nikech achiel ni dwaro certificates mar good conduct. Ngi geno nikech ang'e ni sa Nyasaye maber kosewacho to biro timore. Pod an gi geno makata ko biro next year pod abiro temo kamano. Chenro ma kamano bende ne odhi nyime e kaunti ma Kisumu. Kaya Lap ma Jaramogi Oginga Odinga Sports Ground, apisa mar obila mane ochung'ne chenrono ne oyuago kwan mane piny mag rowere mane owuok oko matemo wapgi. We had 93 clean civilians. That means Form 4 graduates and 12 NYS. Only 46 managed to finish the rest, and the 46 are now awaiting to undergo medical examination. With respect to male candidates, the female candidates' turnout was very low, but the male candidates' turnout was very high. Kamoko kuom rowere mane osetieko tiegruok margi e National Youth Service NYS mane ok oyudo thuolo ne onyiso ich wang' margi bang' kane okirgi oko ka giywak ni rowere mathoth onge kod tije to ka thuolo oyudore monego ondikgi tikirogi oko. Jo youth ne sama unochikwa ni wan gi higher chances mano ne ubeni kao, lakini kano chopo kachacha yudo ni koro age beto hinyowa ahinya nikech yudo jok moko gin 29 jok moko ga 30 to strictly koni mani dwaro recruitment ni dwaro jo 28 years and below. Nikech an birthday now was on 14th this month, mapa ni akalo gi week achiel. To no kaparo ni mano imne nyalo bedo reason mar disqualification mara. Alia Beach, Ramogi TV. Don bura mar ODM omako chung' motegno ni ok gibi bedo gi pogruok kata nade kendo giramo ne gichopo e yiero maduong' gi duol achiel manako gai machon Raila Amolo Odinga noweyogi. Mailer manochiw gi jakom margi Gladys Wanga kolero ni yiero maduong' mabiro ODM biro bedo gi mbi. Jafo marwa Eric Owenga ntiere kod ler. Bang' nenore kama apaka motegno goyo duond bura mar ODM ahinya to tok lal mar ogai margi machon migosi Raila Odinga, jakom mar duond burano Mikai Gladys Wanga nokoko mar chiwo ler ewi duond burano. Thoth johera mag ODM osebedo ka chunygi penjore kaka ODM biro dhach tok nenore kama moko kuom jotelo mag duond burano wechegi pogore. Kwa ajili ya taifa nzima kwamba sisi kama chama cha chungwa tuko imara, tuko pamoja, tunasimama kama viongozi ndio tujenge chama chetu. Ingawaje saa zingine tunaweza kuwa na kutofautiana kwa maoni, hiyo isionyeshe ya kwamba ODM inasambaratika. Na wale ambao wanasema ya kwamba ODM itasambaratika, tunawaambia mtangoja sana. Wanga olero ni kaka duond bura mar ODM onge gima biro baro gi diere kendo gin kod geno ni biro bedo kod mbi mapek mondo ne yiero maduong' ma higa 2017. Adwa kwau kanitie samane wadware ni mondo ODM onenre ka gima en chama mantie en sani. Kanitie samane wadwa ni mondo wamiya Agwambo Nyalego bedo nere ka nyocha en dhano en sani. Jakom mar ODM Wanga notelo jotelo mag ODM ma Nairobi e serombul ni jachung' mar kom ward ma Kariobangi North migosi Michael Ouma Majua malaro kom no gi otiko mar ODM. Thursday Wednesday tujitokeze kwa fujo. Mheshimiwa Wanga ametuambia kuwa unaangalia tu OD nimevaa t-shirt ya orange ya ODM. Jina ni Michael Ouma. Tanadwa kwa ukaka Nyawang'aya. Masani en jatelo mar chama kaka jakom. Adwa kwa ugi mos. Adwa kwa ugi muolo. Adwa kwa ugi muono. Inyalo bedo kata ni ingi wach go usni. Lakini mondo wami Agwambo heshima. Mondo wanes ni chama pod nigi teko. Mondo wagol nyier midi nyier wago kura e chama mar Kom mar Kariobangi North no oyo jochung' bura kamoting'o nyaka mar DCP kaachiel gi UDA. Seche mane ODM ogoyo kambi skul primary ma Kariobangi North, duond bura mar Kenya Patriotic Party bende ne dhi nyime gi kisera mare alwora ma Darfur. Abiro Darfur area ka, abiro miyo vijande gi wamama tank nikech nitie problem ma pi Darfur area ka. So negibiro bagi ng'isa problem magi ba already ase solve problem magi achiel. Ase kelo negi pi maler
and all the time. ODM ramo ni gibiro dhi nyime gi bede sirikal mar broad base kendo onge ng'iyo chien. Tuko kwa broad base government, hapo ndio baba alituacha ama kutuacha. Nataka mweke kama ni broad base, tuone hapa. Ni broad base. Sasa wengine wale mawaziri wetu wako kwa broad base, wasikuwe na wasiwasi, wafanye kazi, waandike vijana wa chama, waandike wamama wa chama. What we want to see is us doing what the right thing Baba would have wished us to do. So even as I finalize, we must remember, while we are in broad-based, watoto wetu waende polisi. While we are in broad-based, wapate kazi zingine. That is what Baba wanted. That was why he gave 5 ministers wakae huko. Sina ukweli? Kata kamano, duond bura mar ODM okone jod bura mar UDA mondo kik donjre kod weche mag yiero madundogi kendo jopiny omi thuolo mar yiero jotelo ma gidwaro giwegi. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Chono rochore moko kuom migepe mag sirikal bang' achude mag mbui moko monjo kendo donjore migepego. Moko kuom migepe ma achudego donjore oting'o arita, thieth, somo, pi, tije jopiny e kind mamoko. Sirikal kata kamano singorakore kod achudego kendo geng'o monjgo e kinde mabiro kaka Elizabeth Ajode leronwa. Moko kuom migepe mag piny owacho mane tijegi okwamo bang' kweth achudhe ma oyangi kaka PCP at Kenya monjo kendo donjore e mbui oting'o migepe mag arita, thieth, somo, pi, tije jopiny ka eigi moko ne olorore. Ma ok en thuolo mokwongo ma mbui mag piny owacho imonjo kendo donjruokgo. Piny owacho oyango mar rakore kod achudhe mapiyo kendo duoko kare chenro maggi. E duoko mare wi wachno, jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo owacho ni gisetemo loso rochruogno. Bende omedo ni gitemo neno ni giketo yore mag fwenyo gik makamago kapok gitimore. Otiyo gi thuolono e kwayo riwruoge mag sirikal kod mag ji giwegi mondo ogo ripot e wi donjruok e mbui e nembnigi kaka mar National Kenya Computer Incident Response Team and Coordination Center ma namba gi en 07 03 04 27 00 kata 07 30 17 27 00. Namba mar National Computer and Cybercrime Coordination Committee ma en 07 16 14 83 41. Kabende namba mar bado bila mar okwach kich en 08 00 722 203 kata 02 07 20 2000. Bende oyango ni donjruok kendo rocho chenro mag mbui en ketho e pachoka, kendo ng'at ma oyud kod kethono ibiro chwali e doho. Karido arita e mbui kendo geng'o rode ma achudhe mbui nyalo tiyogo e rocho chenro mag oganda e pachoka. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Anyola mar John Okoth, japuonj manonegi e piny Libya ma Tanzania, koni ok gibi iko rabolo kar wuodgi nyaka chop sirikand Kenya kod Tanzania migiringre wuodgi manochiel kod magenre 29 dwe mokalo. Kaka yutho moileronwa kopogre kod paro ji mowito ngimagi e piny Tanzania, jokenda joganda koro koni gin kod neno moromo magibiro chwalo ne doho mar maundu e piny mangima ICC mondo mikaw hondamo ne piny Tanzania. Osekalo jumbe 2 nyaka ne ripot mar nek mar japuonj John Okoth chopne anyola mare kaunti ma Siaya. Kuom ndalogi gisebedo ka gisundo piny owacho ma Tanzania kaachiel kod Kenya mondo yie omigi ringre wuodgi manyaka sani pok oyudie kuonde kano ringre joma otho ma piny libamba ma Tanzania. Anyola ni oramo ni ok bichungi gi korabolo e kar wuodgi ma ok gineno ringre. Juzi nilisikia Mama Samia Suluhu akinukulu Bible. Nami pia nitamwambia aende katika Biblia ambapo alinukuu akasome kitabu cha Waebrania 10:26 hadi 30. Nasikia inamwambia aje. Tuliwapatia mwalimu
aenda wafunzie pale kizungu. And now Asante ya mapunda ni mateke. If really hivi ndio watu wanafanyiwa wakienda kusaidia nchi zingine, then we should be very afraid. Kama itatuchukua miaka ngapi, hatutafanya mifano ya kuzika. Kitu yenye tunataka mwili ya ndugu yetu. Hata kama itatuchukua miaka 10, lazima tuzike Okot. Egitwak ye boma ma Nairobi, etwak mane oyuorie kod jokedo ne ratiro mag oganda, mako nigi chichni nitie jokenya mathoth mane owito ngimagi e piny Tanzania e kinde yiero, kendo nyaka sani giloso report magichano chwalo ne doho mar piny mangima ICC. We have so many Kenyans who've been made victims of what is happening in Tanzania, and they are being punished for what Samia Suluhu believes they are the cause of the problems that Tanzania is going through. We are going through a process of trying to talk to the Kenyans who have their families here to be able to establish how many Kenyans are suffering. We have already communicated with the ICC, and we believe, as we stand here and as we speak to you, we have enough evidence, more than enough evidence, to confirm the crimes against humanity that have been committed in Tanzania. Bende gichano timo lur mogik ne ji duto mane owito ngimagi e piny Tanzania, Nairobi ka odiochieng' makiny. We're going to be holding a vigil in solidarity to the lives we've lost in Tanzania tomorrow at National Archives, and we are inviting everyone across the globe, wherever they are, to take a moment of silence, light a candle in memory of those who've lost their lives in this fight. And if we are in Nairobi, we meet at 5 o'clock. 5 o'clock at Nairobi National Archives. John osebedo ka puonjo e piny libamba ma Tanzania kuom higni 8, kendo wachore ni ne ochiele kod magina tarik 29 dwe ma okalo e kinde ombulu e piny Tanzania. Judith Omondi, Ramogi TV. Report mayango chal mar njore mageto tudruok mag oganda kata organized crimes e Afrika. Oyango ni Afrika ma ugwene ma otelo kod kit njore moting'o mago mag kuo mag oganda, kuo mag gilweny kod mago mag pesa. Report no bende oyango ni uso mar gilweny e yore machiko kopuodho timone wa Afrika ma ugwe ka nyaka sani kwan gilweny maromo milion 40 lorore Afrika ma itiyo gode timo njore. Lefomara Cynthia Onyango miyowa chal mar report njore e Afrika. E lipot makende motim kod riwruoge mopogore moting'o mano mar Institute for Security Studies, Interpol, Global Initiative Against Transnational Organized Crime kod riwruog pinje mong'ere kaka European Union oketo e lela chal mar njore e Afrika matimore kokalo e tudruok mag oganda mong'ere kaka Africa Organized Crime Index 2025. Lipot ma oketo Afrika ma ugwe opara manyime kaka kama njore mag tudruok ogo e tach. Lipodni bende onyiso tudruok mag pinje mag Afrika nyayo njore ahinya to mago mag kuo mag dhano, yedhe mamero ji kod gige lweny. Lipodni lero ni kuom 10 Afrika ni kod kwan mar njore maromo 5.34 ka kwan ni uting'o chiro mar jonjore maromo kwan 5.11 kod jogo matimo njorego e kwan maromo 5.58. E chiro mar njore e Afrika ma ugwe otelo nyime kod njore mageto hand kuo dhano e 7.94, kuo mar gige lweny 7.89, rwako oganda mawuok e pinje moko e piny moro ataro mar chik mong'ere kaka human smuggling e 7.67, kuo mar omenda 6.78 kod njore mamoko moting'o kuo mwandu mag lowo. E kit njore mar rwako dhano e piny moro ataro mar chik kata human smuggling, pinje motelo e kit njore makamagi oting'o pinje kaka Libya, Sudan, Eritrea, Chad, Djibouti, Kenya, Niger, Somalia, Tunisia, Algeria, Ethiopia kaachiel kod Morocco. Lipodno bende oyango ni jogo matimo njore makamagi otelnegi kod grube mag njore mager mong'ere kaka mafia, riwruok mag grube njore kata criminal networks, jogo matiyo sirikal mikelo kod nyalo mar sirikal, jogo mawuok e pinje maoko kod joket mwandu giwegi. Ka e chiro mar njore e Afrika, moko kuom ohala mabechgi ni malo ting'o ohand uso dhano, ohand rwako dhano e piny moro ataro mar chik, kuo kokalo e bwogo ng'ato, ohand gige lweny, ohand mwandu mabandia, mwandu mag lowo, yedhe mamero ji e kin mwandu mamoko.
Magi timore e kinde ma boma ma Nairobi kod Afrika ma Ugwe lipodni oyango kaka moko kuom gwenge ma otelo e njore mag kit riwruok mag oganda ka alwora mar piny Kenya onenore manyayo kuo mag dhano, ohand yedhe mamero ji, njore mag mbui kaachiel kod pesa. Riwruok mar pinje mangima United Nations olero ni e kinde ni gige lweny ma kwan giromo milion 40 imedo ke e Afrika, mwandu ma jonjore oyudo ataro mar chik. Kaluwore kod lipodni, telo marach, mibadhi, lweny e pinje Afrika kod nyam mar mbui en moko kuom gigo makelo yot e nyayo njore makamagi. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. MCA Ward ma Bonya Matuta Julius Matwere ochwale nyim od bura ma Nyamira paro kod dwaro mar thicho ke kom ma gavana ma kaunti no Amos Nyaribo. Kano ochwalo nyim od bura ma Nyamira parono okinyi makawuono. Matwere seo gavana Nyaribo kuom dhi ataro gi chike mata apisi kendo tiyo marach gi teko mare. Ma en tielo maradek ma MCAs e kaunti no temo thicho koe kom gavana Nyaribo igni ariyo tok katemo mamoko ariyo ne osegore Luanda. Who is the member of parliament? How many people? Commissioner. I wish to give notice of motion for removal of Honorable Amos Nyaribo, the governor of Nyamira County, from office by way of impeachment on the following grounds. Number one, gross violation of the Constitution of Kenya and other laws. And two, abuse of office. Thank you, Mr. Speaker. Dakika en prario nyakurom gajuang bang sa adek marotieno. Chenro eno imore erokamana ahinya kuom medo kete Ramogi TV na singo kao moko kuom pacho kapok wakao yweyo mokwongo e chenro ni anyato kaluwore gi paro mabende untiere godo e wechegi manyien. Mwalimu Faith Mzomo kantiere Malindi wachoni oimore chopo Malindi loud and clear, wachoni puoch gi park ne ne Ramogi TV kuom ni weche ochopo ne oganda he yo makare kaeto owacho ni wechego mag siasa sani ka koro ochacho wacho ni gimano more ahinya ne en twak mar saa achiel kaka ne Tom Nduku twak e wechego mag ndiko bila. Sirikal wacho ni onego ket gik ma owachogo tim mondo mione ni kepogo kawe yo makare pacho kae. Jack Jawarianda bende wacho ni wach mar polis no emo mako dhoge ahinya kaka keto gando ning wengegi kendo moko bende wacho ni ne okoromo ratil midwaro ka mano bende en wach mabendo jolo paro mopogore opogore. Frederick Bolo wacho ni entie Kariobangi wacho ni yamba siasa lokore kinde ka kinde to mondo mi kik jopiny kali achiedh nade winjo oneni weche magoledhi orumo kendo oko bedoe kata matine kindegi mabende koro ichoma kara uchigni tim yiero go mopogore opogore. Agri Ajwang Komoro wacho ni entiere Kibera, mano en Jagemiala wacho ni weche gichopo ne yo makare. En bende Mako Jwanga David Omondi wacho ni oneno ka MP margi lando nentiere kaka jatend migao mar teko geno chopo gwengegi manyaka chokwayo ni mondo kelnegi transformer mondo mi piny obed kod ler gi yudi stime yo makare. Jawarianda Jack aneni kacha kendo kaito Benta Charles wacho na sibenjo yo makare ahinya nyaka giko. Karen wacho kanyone is locked. Rosie aneni kacha in bende wacho ni mos ne anyuola mano wito wuodgi no rabolo kik gi iki mondo mi sirikal ma Kenya oriwre gi sirikal ma Tanzania mondo many ringre wuoyi no entiere Lakisama. Jared Oti wacho ni entiere Mula Kabondo kaito wacho kanyo ni gin gi Mama Cliff mano mikai mare yudo weche ge makare ahinya gin bende kaito Willis Otieno wacho ni entiere kodwa gin kanyo gi Judy mano min ot mare wechegi chopo ne ge yo ma owinjore ahinya. Jayalo Felix Ondengane ni kacha karo nyakwaro Hussein wacho ni entiere Ogelo kaito owacho kanyo ni wechego magiere moganda koro kete wangi. Engineer Lazaro Kanyambo wacho ni entiere kod advice monyalo miyo ODM
Gitem mondo giriu all factions, then kaeto wacho ni giketa one central command handa Oburu Oginga kama weche te ma omulo party wuokie kendo bed ni en monyalo golo duonde mondo mi oganda winji. Mano e ka ginyalo convince yudhe mondo mi register kaka ondikre kaka jogo magin jogo ombulu 2027 nikech wacho ni style makoro twak moki chiwo godo dhi riembo oganda kendo ginyal kata donjore e wechego mag yiero. Pia jachimo wacho kata ni entie Kisumu Nyamasaria oseoker kod jochuma duto gintiere go kanyo gineno weche manyien bende eno kanyo tima Lola Junior Kanti Dobio fane joyo matenya kono mga juang chenro en oimore kikidhi mabor. Ichagweno to ichao gwang. Matiende ni kapok ingado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next pay slip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Oyangoreni apaya maduonga marironi Nairobi ma summit biro chakore yanga tarik 28 igani mano dwe mar 11 mano kang maduong ahinya sekta mar wuodhe pachoka kalore ni apaya no biro jiwo weche mag ohala imbo mar piny Kenya kendo kelo fungruok ne dogruok mar nyamburko ma osebedo kanene apini ma ochomo kaluo gi imbo mar piny Kenya. Mende chieng onogo ibiro chak gedo mar apaya marironi ma Naivasha. Joponre mag grade marapar chako donje skunde mag sekondar chakre tarik 12 dwe mar achiel higa manyien ma oyangi kod jagoro mungiore e migawo mar somo Professor Julius Bitok mane twake kinde yao container mar penj Kikuyu e kaunti ma Kiambu. Bitok koni duoko mag jopuonjre go mowinjo beni donje grade marapar di wuok chak dwe marapar gi 2 ka bang juma de yudo ka giseng'eyo skunde mag dhiriwore godo. Kaka yuto muindaro no Bitok bende okoni ok gichandu ko piny omenda mar somo ne skunde okoni poni ntiere lokruok makamanto sirikal biro lano ne oganda jo Kenya.
Juma mar adek nyaka ne penj ma KCSE chakre ayanga, kendo bende nyaka ne penj ma grade mar 9 KJSE aruma yanga e pacho ka. Kawuono jagoro ma ongirore e migawo mar somo Julius Bitok okoni jonyuol owinjo ikre mar rwako jopuonjre mag grade mar 10 e skunde tarik 12 dwe mar 1 higa mar 2026. Bitok mane twak Kikuyu e kaunti ma Kiambu oyango ni duoko mar jopuonjre gi dhi wuok chak dwe mar 12 ka bang'e ibiro ketgi e skunde kapok Januari ochopo. Expect that the results will be out by 11th of December, and we are going to do placement immediately after that so that they can go to senior school. Our plan is that we release the results for KJSE on the 11th, and within 1 week after that, we do our placement, after which we expect them to get their letters before Christmas. And we expect them to report on the 12th of January. Bende oloso ewi weche mag penj mag klas 12 madhi nyime, oyango ni gitemo keto weche mopondo mondo kik chenro mag penj e skunde ma mibadhi mag penj mulo rochre. Kata kamano, singo ni duol matayo penj ma pacho KNEC dhi golo ripot ewi penj ma higani, ripot madhi menyo ji kod skunde ma odhi ataro mar chike mag penj. But a few challenges here and there, but overall the process has been very successful, and that we are waiting for a full report which will be compiled in consultation with the stakeholders, and NEC is going to release a report very soon about what has happened. But overall, we have been able to deal with some of the small challenges we have been having on the potential areas where we thought there were compromises. Kaluwore gi weche mag omenda ma ichwal ne skunde kaka capitation, migawo ni oyango ni nyaka sani pod ibioro omenda ma osebed ka ioro ne skunde, kendo somo pod dhi bedo nono kaka osebedo e skunde mag primary kod secondary. The policy on free education is still in place. The government has not changed the policy on free education. All our learners will continue enjoying free primary education, free day secondary education, and the policy has not changed. Let me make that very, very clear. We are still offering free, and there's no change in fees whatsoever. And if there will be any change in fees, which the government will announce. But so far, there's no change in fees. Starting 2026, and working very closely with Treasury, we shall be releasing our capitation on time. So I want to... Penj mar klas 12 rumo tich abich mar jumani tarik 21. Judith Omondi, Ramogi TV. Kamachielo ni riwruok mar Rotary Club e bade manyanza kutendre kod migawo mar thieth e kaunti ya Migori dhi nyime kod chenro mag golo remo mondo omi okony duoko piny nok mar remo maromo e kaunti no ma Migori. E kinde chenro ni riwruok mar Rotary Club bende dhi nyime kod puonjo oganda yore mag geng'o tuo mar polio e kaunti no ma Migori. Jojuma Negiler. E boche ni mag remo koro dhi nyime, Rotary Club kawo tende kod migawo mathieth e kaunti ma Migori geto yudo remo mok tin lita 200 mondo koro konye duoko piny nok mar remo e kaunti ma Migori. Koro wan gi geno kawuono ni kaber to waae gi pints 200, mano wang'eyo ni kwayudo 200 to wang'e ni ngima mar dhano kata nyithindo 200 ibires nikech remo idhi yudo kantie e blood bank. Ber ma ng'ato nyalo yudo kisegolo remo ni, wawacho ni sami golo remo to remo machielo kendo waluongo ni blood rejuvenate. Remo manyien chako develop in your body system. Mama nyalo konyi makoro tuoche moko mang'eny gi because of the what we call immunity. Nyalo konyi makoro kibed gi tuoche moko mang'eny nikech in gi remo ma fresh e dendi. Joge waduto mamiwa remo makonyo jotuo e Migori County wan gi miluongo ni donor card. So long as nisegolo donor card ni wabiro ndike wamigi blood group ma saa saya ma jatuo ni moro nitie kata entie Homabay entiere Kisii bora ni golo remo to wanyalo konye yo moro mayot kabisa. Lipot mogol kod migawo mathieth e kaunti ma Migori yango ni jotuo dwaro remo mok tin ne lita 1,000 kod 200 kuom dwe ka dwe. Kata kamano, kaunti ma Migori osebedo mana ka yudo remo maromo lita 900 kuom dwe ka dwe. Apisa mochung' ne chenrogo mag golo remo e kaunti ma Migori Catherine Adera wach ni pod gintie kod nok mar remo kendo kwayo oganda mondo koro gol remo. Gombo jokanyanam ni wawuoguru oko mondo wagol remo wakony nyithindwa gi. Kaachiel gi jogo madwaro remo.
Kata mine be wan godo ma yudo problem kosenyuol gi develop PPH ma waluongo ni miyo kosenyuol to remo wuok ne mang'eny. To ka ok wanyalo yudo remo ni sano, to onge kaka wanyalo konyo minegi. Koro emomiyo wakwayo mondo wabed gi enough stock mar Migori. Gima nyaka wang'e ni remo ni ae dendwa owuon. Remo ok wanyiew. Koro kodwa ni mondo jotuo kik tho, nyaka wabi wakony jotuo gi remo e wang' sa kaka sa dwarore. Owach ni bedo ni nitiere jotuo mag nyarogno mathoth ma yudo thieth e hospital maduong' ma Migori level 4 kod ji mamoko obende kod remo miyo kod dwaro mathoth kaka kaunti ma Migori. Adieri in Migori County wasebedo gi nok mar remo kulingana gi tuoche mang'eny mamedore. Sana e ward marwa sani wan gi jotuo madhi for dialysis madwaro remo, wan gi jok moko mitero for surgical procedure madwaro remo. Rose Wangira menja ta chenro mag Rotary Club e gwenge mag Imbo mag Kenya okwayo oganda mondo koro gol remo mondo koro gires ngima oganda madwaro remo. Wang'eyo ni yudo remo e osuptande mantiere mag sirkal sani ok yot, to nikech nitie accidents mang'eny, nitie mine madhi nyuol to yudo chandruok dwaro remo, nitie nyithindo man gi anemia bende madwaro remo. Koro kawuono wan ka mondo watem wagol remo moromo waketi osuptandwa mar Migori Referral mondo kony jogo madwaro kony mar remo no. Bende komachielo Rotary Club bende kodhi nyime kod puonjo oganda ka otende kod tuono ma polio kaka jiwo oganda mondo koro many kony ne nyithindo go mantie kod polio. Ler no oganda mondo ging'e chandruok ma polio nyalo kelo ka ok wachako chon. Koro wan ka mondo wanyiso oganda ma Migori ni chakuru chon gi nyithindo matindo madwaro chenjo mondo tergi chenjo e wang' sa. To kapo bende nwayudo nyithindo ma oseyudo chandruok mar polio no, to wawacho ni waritgi uru maber, wamigi thuolo mar dhi e skul, wamigi thuolo mar bedo kaka oganda moko, to bende kaka Rotary wan kata gi support mar wheelchairs, wamiyo jogo kombe ma wuotho go jogo mantie gi disability. George Juma, Ramogi TV, Migori. Wadhi kadho nam chumbi kama jagoro mong'eyore bad migao mochung'ne ute tweche pacho ka Salome Biko koni achiel kuom chenro ma piny owacho keto mar bero ute thieth en jowach somo e kind jogo motwe jela. Kanoloso jela baridi Mombasa bang' yawo ayanga library mageto jogo motwe jela no. Jatelo no koni jotwech bende nitiere kod ratiro mar medo tiegore lony opogore kata ka gin e jela mondo giyudie kaka ginyalo konyore ka gitieko twech margi. Sir mar buge library no nochwalo gi riwruog Ochora Community makoni mano en achiel kuom gigo manyiso jogo manie twech hera mondo chieng' moro gilok pachgi ka gisetieko twech margi. Library will serve as a comforting balm for learning, for healing, and for self-discovery. And I have seen there are many self-help books, there are Qurans, there are Bibles, there are motivational books, there are academic books, there are novels there. So I encourage nyinyi wenzetu, tafadhalini, make use of this library. Murudi shule. Sasa mko nimeona kuna vitabu, kuna desks, kuna chairs, you have everything. And we will keep improving this library so that we improve it ndio mpate hata computers where you can do e-learning. Ndugu zangu waliopo hapa, maktaba hii ni kwa ajili yenu. Iwe mahali pa utulivu, kujifunza na kupata matumaini mapya. Kumbukeni, hali ya leo si mwisho. Kila kitabu unachofungua ni nafasi ya kuanza upya. Matumaini bado yapo na kesho inaweza kuwa bora zaidi. As we hand over this facility, we pray it brings learning and positive change to all those who will use it. Kwa dhia pin liba ma Tanzania jatenda piny ma Tanzania Samia Suluhu Hassan olando joten migepe mage nyasi manobagie kar jot ma jatend piny mantie Dodoma. Suluhu oyero Hamis Musa Omar kaka jatend migao mar omenda e kinde ma Anthony Mavunde gi Mahmoud Thabit ko bende oyero kuom thuolo machielo gibiro bedo jotend migepe mag mwandu mantiere bwolo gi tudruok pinje maoko kaluwore. Toka
ng'anyo maratipo manotim gi Gen Z ma Tanzania. Suluhu olando migawo ma oyiedhi mabiro chung' ne rawere kendo rango kaka ginyalo yudo tije mopogore opogore e pinyno. Wizara zetu kama nilivyosema juzi ikiwa na hutubia bunge kwamba tumeona umuhimu wa vijana kuwa na wizara kamili ambayo itasimama nao, na wizara hii itakuwa chini ya ofisi ya Rais. Lakini vile vile tumefanya marekebisho kidogo kwenye wizara ya kazi, ajira na maendeleo ya vijana iliyokuwa, kwa sababu vijana tumewatoa. Sasa tumeona kuna haja tuwe na wizara ya kazi, ajira na mahusiano. Na mahusiano maana yake ni kwamba atakayeshika sehemu hii ya mahusiano atakuwa na kazi kubwa ya kama tulivyosema, kufanya mazungumzo na makundi mbalimbali na wahusika mbalimbali nchini ili kujenga mahusiano mazuri, nayo itakuwa chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Piny owacho geto chiwo fungruok mar chulo osuru ne rawere ma geto chako ohala e okang' ma geto duoko piny kendo golo hinga e timo ohala kod dongruok mar ochumi e kind rawere. Jagore migawo mar riwruoge mag saga kod dongruok mar ohala matindo tindo Susan Mangeni wacho ni twak dhi nyime mar keto yote chike mag ohala kendo duoko piny nengo mag lesen madwarore kaka yo mar keto lwasi makare ne chako ohala e Thurka. Having those conversations, and that's why on the day of disbursement we want to create a forum that brings together the leaders from both the county governments and the national governments to look at how best can we create a conducive and an enabling business environment where these young entrepreneurs, remember there are going to be young entrepreneurs coming in, they will not be scared, they'll be encouraged. Ni kampuni gani ingependa mtu ambayo ana insight watu? Ni kampuni gani angependa mtu ambayo ni wa matusi? Kwa hivyo pia watumie simu yao vizuri the young people so that they do not find themselves in trouble in future. Riwruok jogo mochung' ne chenro magolo kotero mwandu e wath ma Mombasa Kifwa koro ywak ni sani giyudo lal mapek kaluwore gi wach dongruok mag osike magikoni ogo tache wadno kane giloso gi jofwamb weche Mombasa. Gikoni kuonde ma onego bed ni gitere containers mosedong' nono sani opong' kaluwore gi mwandu mamoko. Gino makoro gikoni chunogi yudo lal ni mar kaka gimedo bedo gi containers go e kaka gimedo chulo weg kuonde ma oketgie. Dongruogno gikoni timore kaluwore gi mwandu mathoth masani go e wadno to chutho mago mayande dhi e port ma Dar es Salaam masani koro kalo e wath Mombasa kendo kelo dongruok. Has been overwhelmed by surge of containers, worsened by vessel diverting from Dar es Salaam, with the container depots leaving agents, shippers, and truckers unable to return empty containers, facing unfair charges. And if they are not ready to receive those containers, we cannot continue holding those containers on our trucks. What is happening now is those containers are now occupying our trucks. Our trucks are acting as storage for those containers, and we are not able now to continue our work, to deploy our trucks. And this congestion is brought about by a yard population which comprises of empty containers and transshipment cargo. Now, these categories of cargoes have not been moving at the pace that we would wish them move. And it's simply because the shipping lines are letting us down. To the extent now we have depots which are also full. It is very clear, if you cannot manage empty containers, it means you cannot also manage loaded containers. So KPA, you have a major role in evacuation of these empty containers. Otherwise, people will look at your credibility on managing
the loaded containers. Entolo mwaka oyo machelo nyakwaro mgajwanga eno Kantifikol Juma wachoni omora hinya gira Mugi TV ichendo ne maro imore kata kamano wachoni wach mar kepo maro bila wachoni no temo di chiel to no gole ni mana e line ka ne ka mana fingerprint mare na okonindo bang juma chiel en gino manogo e gibuok wachoni ok no chako temo kendo wachoni midbadhi no ok chieng wiye wilgo kata matin kendo ma en achiel kuom kwayo mar mondo merie lai kata yore mag kawo bila e thur kae. Beno kanyo ote mano mo ora gi Ozum Kapita wacho ni weche gichopo ne heyo makare en Luanda Konyango Center mora hinya kod Honorable Gladys Wanga kuom tego chama mar ODM. Eno bende auki dibo kantie Ulanda wacho ni sirikal wangne omiye jonyuol support motegno e school wacho ni garamba somo sani ni malo kendo jonyuol hinyore en gino bende oganda geno ni bro timore kata kamano ne ntiere ote mochiw ni pono ni ntiere mano to gibro chiwo leto sani to chal ka gima pod onge. Mandela Oniala mar Kibiri Ward wacho ni en gimengi Christine Oniala wacho kanyo ni hoyie gi Odiso Nyasuna wacho ni en jakom ndi sirikal to wantiere to be taya liele gwenge wa kopogore gi towns upenyo ni bende dere wa beyo to be wan gi gik mwinyo nyithindwa konyrego bende indiko nyithindwa itije wacho ni karachuonyo rach maratari kendo wacho ni ntie kaka weche mokwanogo ok dhie maber kwa jotelo mondo miongie weche go hiyo matuta henya. Rolex Ondeng mar Homa Bay wacho no po governor ma Homa Bay Gladys Wanga mondo mi omede bedo mana motegno kendo gisud ODM kaka gisechakono wacho ni ok en tich mayot mar riwo oganda mag ODM to Nyasaye mondo otelne mondo mege riwre kanyakla gi riw duond burano mar ODM. Eno bende kanyo ote mar Eli Wood Mango wacho ni entie county ma Kiambu woro kaka siasa medo bedo mapeke pacho kae gin gi wuon gi John Mango gimen gi Kantira Sembo Ndori Dala wacho no gimora hinya gi Ramogi TV awiko Wood Nyarai bende wacho kanyo ni entiere kodwa e chenro ka entie Simbi Nyaima wacho Ramogi TV chopo Simbi e makare okwayo kaka jakom mar karachuonyo bunge la wananchi mondo mi gibed gi kwe anyato jochuma Kasipul mondo ginyakwe kinde ni mayiero gokoro chiegni kendo ganda osemako liet mar siasa ka gimanyo kombego mag siasa nyakoro mgajongo yo mateno do kod mago mag tuke kikidhi mabor. This festive season, experience two worlds of one journey, from the vibrant streets of Kuala Lumpur to the modern charm of Singapore, because the best adventures connect culture, flavors, and moments that live far beyond the holiday. From just $2,200 per person sharing, enjoy 4 nights in Kuala Lumpur and 3 nights in Singapore. A fusion of tradition, culture, and wonder. Celebrate the season in color, culture, and connection. View travel, moments that matter, memories that last. I knew that whatever happened was something that I could explain. In fact, I thought I was going to explain. But then the whole thing just went south. And I just got drowned in it. And whatever happened then happened. But resilience, that one I should thank God. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Massive savings every week with Citizen Duka and Quickmart. Simply dial *487*5#. Shop, pay, and pick up your product at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts.
Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. Mar Nyasaye kihero wende ni bonyesa *860 *419# to parni ya Ramogi TV ene od jower duto te. Machiegni mago mag tuke nyakorom Gajwang. Tim Kenya jotugo mahikgi ni piny mar 17 biro mole pap odiochieng' makiny piny mar Ethiopia kinde mag biro rakore gi tim mar Somalia tuke mag manyotiko tuke mag pinje Afrika. Timno matawa gi kocha William Mulia biro rakore gi Somalia kinye kapok gitugo gi timbe mamoko e Group A kamoting'o jobag tuke gi Ethiopia, Sudan mamilambo kaachiel gi Rwanda. Group B oting'o joloch mokalo Uganda, Tanzania, Djibouti, Sudan gi Burundi. Kenya geto chopo finals mag tuke gi mondo giyud thuolo mar tuke mag pinje Afrika. Malengo yetu kwa tournament ni kushinda tournament. We are really working hard to make sure we reach the final, and reaching the final already gives us a slot in the AFCON. So naweza sema sahi we are tume prepare enough and we are just waiting for Tuesday. Nasema itona ni platform poa kwetu si wachezaji. So wengi hajaipata iko la pia national team ama ni kwanza tunashukuru God. Alafu tuna hope hii itona tutajisukuma poa itusaidie at least to go maybe professional football Mungu akisema, lakini sisi tunajipanga poa na coach vile amesema aim yetu ni kufika finali tubebe hata hiki kitu kiwezekana. Halap ma Hatlalia Stadium piny mataki biro bagotu kosiep ekin jolo tuke mag pinje Afrika Senegal gi Harambee Stars odiochieng' no makiny. Harambee Stars